wacho ni bi ufweny kendo wabed watudre. Erokamano ahinya. Ruoth Nyasaye ogwedhu. Martin Owila, wach mari mogik. Minyalo wegodo your parting shot. Wach mari mogik minyalo wegodo jonyuol. My parting shot manya wego jonyuol en ni janyuol nyathini yudne gimonya timo e skul mosomo ma en owuon odwaro. Inya guide gi to bende nitie jopuonje ma osepuonjogi ka minya tiyogo. And at the end of the day, daher ni mondo wakony nyithindwa to become. Ng'enywa watimo tije madongo donjo, tije maber, obed biashara, obed ang'o, but nyithiwa kia gigi. Koro as a career and mentorship coach, daher nyiso jonyuol ni involve your children in these things. Involve your children so that they're able to see ginya neno ni mae gi mama matimo, mae gi papa timo, konyo gi bende bedo gi rieko moro gi dongruok moro e gik mitimo kaka janyuol. Erokamano uru, Nyasaye ogwedhu. Erokamano ahinya. Amen. Erokamano ahinya wuod Migori County. Ma bende opuonjwa weche mag mentorship nyaka RamogiBaraza mentorship program en gima long kabisa. Bang' kinde mano kenda bro bedo kod wendo machielo na gwela kane in donjada ka mondo ing'isa rieko moro ma in go kane an gi gani ipuonjori kik ibed janyuol ma ing'iso nyathini nyaka ibed daktari to kamoro chunyi onge bedo daktari no.